koro yango ni gichano bago yiero mag jotelo mag koro gwenge dwe manyien. Jagoro maduong' mar UDA Cleophas Malala okoni giseketo ikruok moromo ne bago chenro mar yiero no. To kaka jafwambo marwa Walter Nyambagalero mane en jating' ndaye mar Raila Odinga e kinde machon Silas Jakakimba bende koro lando ni odara yanga kowuok ODM kendo koro donje UDA. Bang' chenro mar timo yiero mag duond bura mar UDA kor gwenge Lware Lwande higa mokalo dwe mar 12, jagoro maduong' mar duond bura mar UDA Cleophas Malala kone gisetimo ikruok kendo chenro no biro dhi timore dwe manyien. And of the Secretary General, I want to assure people and the members of the party that we are going to have the grassroots elections. It's only a matter of logistical arrangements and timing, which we shall communicate before the end of the week. Malala koni komiti mar UDA dhi bedo kod romo jumane mar chuoga put mar board mochung' ne yiero. We have planned for a meeting this week with the National Steering Committee, which is going to give direction on how we are going to conduct our grassroots elections in the month of April. And therefore, people should be ready, should continue preparing themselves for the grassroots elections. We want to have a party which has entrenched itself in the hearts of people. Kaduond bura mar ODM to yiero mage makor gwenge to poko yangore ni biro tim kaka ne ochan tim dwe manyien koso ibiro chore kaluwore ni ogai mar ODM ni apedha mar manyo jakom mar UAC. Magi timre ka jating' ndai mar Raila machon Silas Jakakimba Orlando donje chama mar UDA apiaya kowuok e ODM. Kawuono akawo okang' mar donjo e orindi mar maduong' mar UDA, orindi ma nie telo mar piny masani motelne gi Ker William Ruto, nikech nitie gik mang'eny ma sirikal mar Ruto timo maloko ngima jopiny. Nitie dhok moko monego jowa koro nyaka aye kabisa, kaka dhok moro ni ina ndhoga ni kowinji kidwa golo paro moro mopogore gi kul manyocha ji nitie ni to ina ndhoga. Wachno jodala wachno rach nambadi. Nyaku ng'ende andhoga ni otima ang'o marach? Ondhogo oganda koso ondhogo ng'at achiel ma bende ng'ano mana nigi pache. Jokanyo mag UDA bade manyanza okoni en kinde makare mag demokrasia kendo medo yo oganda mondo donje e UDA ka gimedo ni jowe galore kod bedo ngoche. Aneno ka ng'ato mabete kom en ng'at mabolre e tie telo manitie, to basi neno ka gibet. Wan bende wang'ni jago ni pok okethonwa marach. President Ruto nochung' go agwambo ni e piny luo kasani koro wadhi bedo gi piem mar ratiro gi mar adiera e siasa. Chon ncha onge piem, chon kanyo oseting' badi to wuotho rum. Wakawo okang' manyalo miyo piny sudi ok mana ne wan kendwa, piny gogandawa. To gin gik manyaka watim ka wan gi geno kuom Nyasaye to gi chir kendo e lela. Walter Nyambaga, Ramogi TV. Jatend piny